Achich moro ogeng'ne tesend obila ma Kibra tok make ka itudi kod ketho mar olo acid kuom nyako miluongo ni Mary Claire e kar dak ma Prestige e boma ma Nairobi. Kaluwore kod joneno, achijno norito Mary ka owuok e tich kama ne opuko kuome acid kendo oweye gi hinyruok marach ka sani item res ngimane e osiptal ma Kenyatta. Jwang' Barcelona nigi ler. Magi gin tipo mag Mary Claire seche matin tok puk kuome acid. E apaya mag Ngong e boma ma Nairobi, warado kod janeno mane oneno kaka weche nobedo ma koro oweyo Mary Claire ka yudo thieth e osiptal maduong' ma Kenyatta. Mary Claire ma en jahiga 24 ne orado kod midhiero tich ariyo ma tarik 17 kane owuok e tich kodhi mondo okaw nyamburko. Venye walifika around hapa, the guy akakuja na alikuwa ameshikilia hivi, venye nimeshika hivi, akakuja kama amemwagia the huyu msichana alikuwa hii side, so alimwagia na yeye akapita hivi, aliingia kwa hii kichaka akaenda hivyo, so kwa hiyo commotion. Tok seche matin, achich moyangore kaka Lucas Ochieng ne otony wito ngimane ka oganda makwar opiyo kuome ka monje. Ndo ile time anapigwa akasema nimetumwa nimwagie. So msichana naye alikuwa pale, nguo zake za juu, part ya juu yote ilikuwa imeanguka, uso ilikuwa imeanza kuchange inakaa white. Kwa hiyo commotion yote akipigwa, simu yake ikalia. Sasa ni watu waanza kuitafuta kutoa, akachukua akaambiwa weke loudspeaker. Ndo mwenye alikuwa anaongea kwa simu akasema, alisema umemaliza kazi. Sasa watu wakamuuliza kazi gani? Jamaa akachapisha simu kwa lami ikavunjika. Osiep Claire ma en janeno e masirano olero gima ne otimore kane Rick gin kanyakla. When he was walking towards us and then Claire was, we were just walking. The next thing I saw, the liquid, that thing was on Claire's face from here. So by the time now, Claire was shouting, you know the way you just meet a chokora or, you know, mwenda wazimu, and he tries to tease you. So I thought the guy is just teasing her, but the next thing I saw that liquid all over Claire's face. And by the time he was twisting, I had it now on my this side, my shoulders, and our clothes now were melting. But that time, because of the impact and the way Claire was now started shouting like, she, I'm dying, I'm dying, Sarah, I'm dying. The next thing I'm seeing our clothes, now Claire's. I didn't see mine like they were melting, but now I could see Claire's clothes, they were melting. So what I did now, we were shouting and we were like, when Claire told me, Sarah, I'm dying, get me water, wash my face. That's the next thing I saw, like everything is getting off. The clothes are melting. Gisani Sarah osethiedhi kendo omiye thuolo mar dhi pacho ka Mary Claire to dhi nyime kod yudo thieth e osiptal ma Kenyatta. I got a call from the sister-in-law because I was telling her I don't know how I'm going to face Claire in that hospital bed. But she told me, it's okay, Sarah, you can come and see Claire. You did your part and you did the best. And in fact, Claire, when she got the speech, like when she got conscious, she was asking about how is Sarah. And I told the sister, I don't think I'm ready to see Claire. Lucas Ochieng ma e achich pod ogeng'ne e tesend obila ma Kibera korito kinyne mane chope e nyim doho ma Kibera. Ojwang Barcelona, Ramogi TV.